Maintejera Malore TV, maiden chelo mar kukumar wacha chelo ga chelo warango ikruok moganda nitire godo kwa chomo yiero mabiro timore juma manyien. Bende warango weche go mag kwe koni kod kocha moyo chima kawuono antire kod director mochung'ne weche mag kwe. Biro nyiso nyike kae to biro dhime kod twak machalo kama hivi. Arwa ke studio. Yero kamano. Muso gando. Ari lugani Daniel Juma Omondi. Ani director mar Global Peace Foundation in Kenya. Watemo timo weche lando weche mag kwe mondo pinywa mondo gi maber maonge tungni yote. Ero kama nya dana ruwa kikenda goni ero kama no kuom chopo chiel ka chiel studio marwa. Dan nisoni sani iri Uganda odong kod audio chenga matene kende to Uganda dhi yiero. Mino kenge mane museketo kare mondo mi uneni Uganda obedo kod kwe ka sane gi ikore ne yiero ka gichopo yiero ka chiel kod tok yiero. Kawuono wan gi ndalo beach kende. To wadhi yiero. Yes. Oro jomanyiso paro ni yiero odong mabor. En ndalo beach. Ipo kwani kinye ndalo ng'wen ai ulie ndalo adek ai to wachopo yiero. Koro one kaka Global Peace Foundation wasebed ka wariwre go gandi ni moko mondo waineza wach mar kwe mondo wadwa ni yiero mabiro ni en yiero ma very very important. To wadwa mondo timre e makare e mara yanga nwach en yiero ma bro make make very fundamental decisions. To wadwa mondo timre e mar ayanga e mar kwe mondo wachiw thuolo ni loch machielo mabiro mondo onwanga loch e makare. Koro wan wasebet kwa wuoyo gi yudhe to wasebet kwa wuoyo gi institutions magwa kaka IEBC wawuoyo kodgi watemo mondo wa encourage gi mondo giti tijgi e mana yanga mondo gi deliver credible elections. Emomiyo nwaching en credible election ni everyone wuoye to credible elections ok ai polo puodho piny ji kaka in koda matiyo IBC nyaka giti matek bugi deliver gini. Emino ka jaogenjwa miluongo ni Chris Musando en ne nyocha otelo e weche mag ICT i IEBC to kakoro ji moko nyocha ni sure ni election ni ibro kwale kose Musando en nchotiyo to onyiso ganda niki kubedi kibachi moro yote nwach gine kako ncho senene ncho sewacho ni gini kako selose kims no okinyal interfere kod okinyal penetrate be change gimoro yote manyocha wan cha yomi kati wawuoye wach kwe nyocha gise sana Musando nyocha se ashwawa ni gini okyot kwale omiyo wanyiso mna ogandina sana onagi marwa elections ni kineno opinion polls ineno ka Infotrack wacho ni Jakom man mbele moko bende wacho ni Uhuru mbele koro en 50-50. Koro ngata nyalo yombo Jakom nyalo yombo Uhuru bende nyalo yombo kinjoga to kikwabed ni wan gi kibaji sana koro wakelo kata tungni kapoka process otimre nwach wanyalo bed ni koro wakelo tungni moro matin to Jakom ema dhi yombo to koro kwa ka bed ni en moyombo to wakelo tungni to Jubilee bro wacho jogi ng'eno hero lweny to kata ka giyombo kamano okine ka koro gin gichako lweny koro kwanyal miyo gi telo okwadwa international community ong'iyo ka onagi gin joma hero lweny. Eme an akwayo mna mondo ji mang'eny owuok odhi ogo kura. Ibende tiji Musando tiyo tich mare joma moko bende tiyo tijegi ana bende tija en akwayo mondo ugo kura wach makwe lakini tiji en mane tiji en mondo iwuog idhi go kura iwuog ing'i wadu kata nyaminu mani ot man gi kura ana minu i make sure ni chieng'no owuok mondo kiny mondo dhi go kura mondo kik wachi ni
ni wano ngino kwa ero kura o kwa ero kura ero kama nyada na winjo kai wacho lal mar msando gimado ni moda penji ni un jok mabene no sebedo karo mo kod msando kaka jok mochung'ne weche mag kwe ka ine tire gole mopogore pogore mar kod IEBC kai rango kaka gi ikore ni yiro iparo ni lal mar msando ni ridi bed ni okelo bok e nyim IEBC staff makoro do. Of course, king yolal mar msando. Yes. Of course, tinde ngato nyalo to saa. Lakini to mar msando ni ne bed no to maybe otanda. Yes. Maybe onindo to kuchio. Lakini onege mineno kat letonege ngolo. Yeah. Injoga. Oken gima kawaida. Ni ndala uchiel, ndala biro kapok wadhi yiero to msando en matije mar ICT mongiyo ni wan gi kura maber, wapo kura maber. To otho atho kamano en gima nyaka ngi maber lakini okadwa na wach ni ni ng'a monege mina weyo ni police nyoro wan kada gi spokesman ma police we police beno titiji yes mondo ginyiswa anto ng'ama nadi monego musando ijoga gima duong en ni anate mwacho kama ni musando koro senindo yes okobiduogo lakini tich mancho tiyo ka IEBC system mancho weyo I hope ni system choweyo system maber mabro make sure ni kura wangni okbi kwal injoga omiyo ana kwayo ji mondo wane somamu sando no maybe ijogo wacho gani gimoro kotimre ka kata kichwanyo tiendi yes to iwacho ni tigi moro mado timre marach bele kucha koro tuchwanyo tiendi ni koro se o ngeka ko prevent to map sandri kana ka wangeni wan gi yuak no sandri ja ugenjo jalufungwa wan gi lith kabisa unjoga lakini wawachi ni okay aizuru to neni nyalo bet ni ne bet ni gibyo mbara na doti mbele kanyo to nyese koro to neni nyalo bet ni rembe prevent rach moro mado bet mbele inyalo paro nalo mane kapo kwa kedo multi party yes huko Dr. Robert huko no negi unjoga to rembo huko ne komio no ne karabet no negi kamano rembo huko emano chako struggle mal multi party yes when waka ukarane ben ngi nego huko marach kamano no waka ndalo ne me korone wa chako agitation mind wa moi no wajana izuru ogolo section 2A ai kore kwa chako wa multi party koro kikwa bed gili akwa nagi wa kikwa bed gili tahinya lakini wange wajana okay to mar musando ni osetimre karabed ni wakocha manyaro goye karanga koro meno kwanya lingeyo to bende kana police otimo investigation lakini okwaj bingeyo to angma non nege unjoga in the end yes lakini wawaji ni koro thone ni ogolu in ngamani yot tinge ndo nego bedinde go kura wogi go kura wachingen musano ne dwaro mondo wabed gi kura ba credible yes ema no dwaro koro in kiki bed gi excuse mora wog mondo digo kura mondo musando kata komentie kucha o morni oneno ka jowa go kura maber kaka nyadwaro rokona nya dan awinji maber kimado ni moda penja ni to sani ri weche mag tungni kata tension nyalo betie iparo ni ka weche machalo kama gika kalal mar musando mano lal gore yo ma ok ni kare ni magi bende gin gik makare do magi ko nyalo bet ni kelo tension e kindo ganda nyalo nyo gana bedo kod bok ni tango mi maindi otimore do manyi sini wachi jachien jachien nyalo ka bedne en odo mundo buogi buogi mondo kikidhi go kura mondo buogu onagi man Nairobi mondo ring mondo dhi dala wach Nairobi bro nego indoga kiko bed gi pok mora yote because in idwaro tanaro in onge ngato mabro dak I piny ni nyaka chieng indoga koro ne bed ni jita uluor ne da kwano independence ka jowa mano no gore ni independence kaka chieng neko mukanyata gi Jaramogi Odinga ne gin gi chir man di gore ne independence to in nukoroni in okidwa go kura no wachine no kamsa no koro sende okori mi jan bobetu ni koro idingi dara in dit mangodala imene titiji mondo I make contribution lakini wacho kama to mar msando ansani nteje mangeny matiyo IEBC some of those people gin kijent ni matindo besewa inyoga
kana commissioners you know kanyo ro gidhi mocho no ngima mtu kama ngi bok mo bene yuang kunyoga koro nyalo bet ni ngama no nego musando ni dwaro mondo ochiw bok moro o intimidate yes jomatiyo IEBC ni mondo kik titiji maber lakini anatemo jiwo kata jomatiyo IEBC yes kik ubed gi luor tiju e makare as long as itiyo tiji makare yes tiage nyime tijno kada ngato bogi manadi kibed gi kibashi yote nwach ipinyka onge ngama dak nyaka chien wan waduto wablodhi kuma musando obeno dhi ko tiete tiji joma dwago kura bende uogo go kura kiki ubed gi luoro ni ngato pro negi nadi onge ngama negi piny en marwa nyaka wa support jomatemo konyo mondo piny mondo dhi mbele yes erokamano nya da wabro kawo yo matin kod buga chiel ka chiel to bro chako rango wach no romi wacho na wach matutu mabende wanyako chako range kendo ni to oganda sani Kidhieba stations oganda upong idho nyamburko gi dok dala moko ne okaw kure Nairobi kaindi gindire kod luoro kanyo ni en luoro machawani magi duto bro rango kod buga thuolo marario Benchino mar kuku mar wach kodan Jeff Lumba kantire kod Dan Juma mabende director mar Global Peace Initiative pacho kaidi mabende ochung'ne rango weche mag kwe gima duong' moloyo sani wa kwayo kana mondo mi oganda obed mos ng'ato bed kod luoro moro amora ka oganda ikore ne yiero mar juma manyien arwa ki studio Dan erokamano Dan kan wadhi yue to wacho wach mar luoro manyalo beti nikech samoro dhano rango ne 27 ne gineno ka weche mag tungni no beti koro sani samoro gibedo kod gibaji kendo ka bus stations kineno ka oganda wuogi wacho ni nengo mar nyamburko medi kendo ganda thoth miwuoro madhi dala iparo ni joma dhi gin kod kura madala koso gin kod kura ma Nairobi erokamano je anang'eyo ndalo mani kaw kura ji mang'eny no dhi dala kaw kura nwach ji mang'eny ne paro ni koro ang'eni ji mang'eny kata mna an gi jaoda ne wadhi bwa kaw kura dala you know koro joma dhigi an gadiera ni most of them inegi magino manoloko kura gi podhi dala koro lakini atemo wacho kama joma ne kokaw kura dala kiki luor ni wuok idhi dala to kucha idhi temago to digo kura onge ogibiye ni modigo kura dala kani kaw kura Nairobi koro we joma ne okaw kura dala odhi dala ang'eyo most of jogi no kaw kura dala koro mio aonge kibachi mewara yote kanu kajidhi to bende na holiday wasicha holiday masko ni mkubendo selo koro je mang'eny dhi dala lakini kani kaw kura Nairobi ye modi duog Nairobi kata kanyo chidhi dala duog modi go kura yes duog dala duog Nairobi modi go kura kiki bed dala ini bed kono ini timango to sani wan gima ji wi watepare na wachi yiero ni mondo watim yiero moro bobna beti kinyoga koro in kidhi dala no kigo kuni luo in kali luo rango in ngama nadi in luo rango to piny ni en marwa nyaki bed ngat ma in gi chir ibed ni bende in ikawo responsibility mari na bende anja Kenya na ngo pande nyaka bende participate i wach ma yiero koro na kwayo mondo joma no dhi kaw kura dala gidhi dala gigo kura joma no kaw kura Nairobi kanyo chidhi dala duog Nairobi ikibed gi luo Nairobi ni en marwa iwinjoga emene kaka akwayo awinji Dan erokamano kuom jo oganda mondo gigo kura kamoro amora mane gi KPA Dan na neno nonro mano wuok nyoro mag Ipsos mag Infotrack achiel kuom telefon bende golo nonro moko golo Migosi Odinga kane mbele moko gole kae chien moko golo Uhuru kane mbele to gima neno kaendi en ni golo gin machiegni piem pek e kind ji ariyo gi to bende kwarango to ka onge ng'ama yudo 50+1 iparo nade wanyalo bedo kod ng'ama loyo kan mokwongo koso wanyalo bedo kod Dan entiere gimo kamilo no undecided aneno ka joma golo polls wacho ni nitie undecided mang'eny koro undecided gi mana penjo ngato gin jomage ma in nyaka nene ichako campaign in nyaka uno pok decide koni ni paro nango idwa mondo ichopi gine booth mass station ta koro iki decide ni paro ni ati gocho yes Beno is the thing lakini yiero ni en very close in very close
to kineno ka Ipsos ogolo ma favor Uhuru yes Infotrack pero ogolo magine bende seche moko inyal ng'eyo wach opinion polls gi ji bende ema nitie ji ma support maybe ja Ipsos cha eno bende support no Infotrack gi kumoninde koro kik wang'e ahinya wach opinion polls gi ananeno warit chieng' yiero kineno election man chotimre America opinion polls ne wacho ni Hillary Clinton ne oyombo lakini neno chieng' manotimre yiero no ka Trump oyombo mabor iwinjoga koro bedura beda gi walinga warit to chieng' election you bro work manade koro imono ka chieng' election wan an kadiera ni kada ken Raila mayombo to bro yombo gi landslide iwinjoga whichever side go yombo iwinjoga Rira ancha okane kabisa okanye Rira no okane bende karakina no wachira no ka parliament ne kada budget okitimo no ka commissioner wacho ni onge pesa mari ran koro no kikwa kiti pachwaina ni wacho kane bende pesa onge mi potimego koro wogura oga mondo wayira dichiel mondo ka ngama yombo to yombo dichiel wach pesa mari ran bende onge ani timenati yes kuna no ka jubede mos ju oko mondo dhi kikidong nini beti ya to nini ngekura mondo dhigo kuna mondo ngamisa gocho ni madhi yombo cha oyombe yo maler imijoga oyombe yo maler ma ngama luwe cha kijal make to bende kwa kanga to yombe yo maler no kana court cases bende kubetra mange nwacha gimo makiluga tumni ni ngato yombo to matin kabisa koro ngene yombo matin ni ema ngene timoko niga wasi to oyomba nani koro what prevent man prevent man ogi turnout mondo gando oko mondo gopura yes kura ni is very important and kura ma very very important kendo andro ko monagi ko kura wangi ko goy maber ochino ka jakom no se wacho ne no chung mogik yes moro ko gigo kura ka jakom uchung kare ni duito go kura kara but next time probate kind nasa mo bobeta ata Kalonzo kara mudava idwa moderate man dalo ikigo go kura se jamaja ko muchungni yema uwoge landsa no kakara Uhuru kocha ko kuche pro go kura mang'eny wach gidwan gini odong kor gi kucha udu bende udu chance udu candidate wogur mondo go kura yes pero kamana nyada ndara no kanyaka ne wach mar msando ni riwo no kagru no pogoro usewuoka kwendo wach mar nek machalo kama nane no guru muchu ne kida ndara tiro magoganda the human rights ane no guru pogoro mag josundo ane no ka un bende jok muchu ne weche mag peace un bende kelo gi wach nyeri gimar chando oganda mathoth ni to jo kanisa wang ni dwaling manade jo kanisa okungu role mar the church sani ena ekinde mwantie kanisa wachna tek yes wacho kanisa tinde ana daloma ne jo kanisa wulo kabisa daloma ga Andrew Kulu Alexander Muge gitari jo kanisa nene okao wachi mag pin matek but they give participate which makalo machalo pin utinde jo kanisa wa olinga ino nkagi motimeto giling ai sino kagi ka sides ken ja kanisa ma Kikuyu no ko support na Jubilee kanisa mar ma kono ni bene oken gima ber no kapar ni mene ka kanyo side wale kapar ni side wale kin ja kanisa ti chi weche makonyo chuny dhano ka kanyo side wale wijuga no kanisa tinde bende gina kamano gibene ko ken ni pesa nyo ka Mombasa nyo ka kelo di Mombasa uchi omio Archbishop Moro kutoka mino penyi neno koro jo kanisa bende wahero mna pesa jo kanisa tinde ka ionge pesa kada no ngama yiki bende okyot inyalo rit ngat mayiki ki ngama ionge gimoro ma ilweti kada mnawija kaisi manyalo biro yiki koro en kamano lakini okone go bend kamano akwa en mondo jo kanisa wangi ya watch mara diera kaka mama wacho or kaka Nyasaye wacho Nyasaye wacho nango to mama dware nango ini bende pren koro in ibendi bed ni dwa no gonyi mdaka jomoko mondo ikitim tiji oyo jo kanisa sani okineka chiu direction maber okichiu gin ngamo miyo gi pesa e magi giluwo yo
tatemo mondo to kawach ni jo kanisa te nitie jo kanisa malong'o malemo yo mana diera magi ng'iyo weche mag Nyasaye to nitie moko ma odonje ne wach pesa meno joma kichiwo pesa wach ni koro kata an aneko kata timo makosa moro maduong' akawo pesa kata milion tatero ja kanisa lem na mondo Nyasaye okonya iwinjo ga in ipan Nyasaye ohero mana diera koro en gima rach kabisa lakini wahope ni waponge wach mara diera to kanisa ochungi wach mara diera mondo piny mondo be piny makare to paro nade na winjo kai wacho kai ni ineno kata dibed ni police ka achiel kod sirikal dhi nyime kod nonro maybe at the end of the day ok ing'eyo ni to adieri ang'o manotimore iparo ni institutions wan go gieki bende gin up to date mondo mi ginyis kech waseneno gik motimore kama gieki machalo kata mar Jacob Magini kani penjo ni to koro at the end of the findings en ang'o minyisowa to iro ka wach maler onge machopo ne oganda to in hata ka onyisi kawuono ni wakore monego msalo inano konyi nango onge gini osetimore anajiso jo nagi msalo osetho jo luo mang'eny mano osetho uko bende no seneng eno ka onge gino mo Jacob to say onge gini ok bi konyi inu ng'eng'eno en osetho onege koro gimo negne cha ok wanyal ng'eyo kada wach ne onege nango ng'enga monege cha mung'eyo to kama monege no wakia koro adiera moro mabende nyiswa onge kata bed awach no police bro wacho lakini police nyalo wache to kana en mopogre injoga koro ano wacho kama wale na chungu sando mondo Nyasaye oket ringre ne kama ber meno gima ai to support nyithinde gi jaode meno gima bro konyo sani okane ka kada kwa ng'eyo bro konyo wagango okonyalo duogo bedo wang'eyo ana wacho kama to maru sando ni gima nyalo konyo wawo wadhigo kura ugudu kura meno kende gima ndia atu ng'eyo kata ng'amone kata nango an police bro wok mari lakini okibing'eyo to adiera ng'ama nonege to nonege nade musando wone manyalo nyiswa maybe kwa chopo ipolo kwa romo musando to nyalo nyiswa an ng'ani manonega kikwa kete chunyo kabisa but police tijigi lakini kikwa giwacho gani they will leave no stones unturned lakini kite mang'eny mose bet napoko lokre injoga to kala okay to kubi okapani bolokre machigni stones go ng'eny kabisa erokana dana wachni mogik ne oganda wakakoro juma manyien wachopo e yiero aparo ni maybe mai manyalo bedo kinde ma wawuoye kodi kapok wadhi e yiero ka wabiro yudo thuolo mbele to wanyalo chako lumi mondo wachni mogik ne oganda duto an wachna mogik en ni wadongi dala pich yiero to yiero mabiro ni en yiero ma very important adwaro ni kila ng'ato owuog mondo odhi ogo kura kisego kura to wabed gi kwe cause wali nyak wabed ni warito lakini warite e yo makare kik ng'ato bi wuondi ni mondo idhi igo jirani mari kata mondo kel tutungni no wachiero wabed bida piny nwach joma candidates gi bida piny nwach lawyers makantie to gimoro timre marach lawyers ne kacho rengon kacha ini chief agent mag Jakom gino man magaya uru bende ngi magi jogi bro dhigo gine loso wachni e court winjoga ka court no tamre kore ka maybe unyalo wacho to kora do timna lakini in kisego kura gima duong en ni wogi dhigo kura ka in gi chuny marach yo wangi tabar musano kana nango giminyalo timo en mondo iwuogi dhigo kura ai gol joma odong'eyo mondo dhigo kura ai kisego kura to read into ng'ama net maboyongo koro kik wabed gi wasiwasi wabed gi kura joma Nairobi mago kura Nairobi ubed Nairobi kik iringi dhi dala iringo wach election joma nokawo kura dala wuogi dhi dala mondo irit kura igo kura pero kama nya dana winji ke wacho ni kaen gimere madieri mar lal mar musando mabene wudo genya to gima duong' nyalo timo ne mondo mi chiw dur makende ne ringre ka achiel kod chunye en ni wuogi mondo dhi ilingo bang' yombolo mari doga ot mondo yue mondo mi rit boko kaka dana wachino ka peche nyalo betie wantiere kod duonde machalo kaka doho mabene nyalo konyo e kinde ka kinde e loso weche machalo kama on kaka ute form gima dwa nyisu en ni wuogi dhi kokura weche mag kwe nyaka waketi e kinde duto
kawuok e lweti Ganze Film Mbaka uritu masani. Erokamano ahinya Dan obiro. Adwani erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio kanyo.